to ditimo nade ken ne beta nguki matin telo mani go wiye matin wang'iya na nyalo mar IBC mar koro tayo yiero ni to gini nyiso wanang'o ne yiero ma 2027 kaka nyo bedo cha kama na wego na wacho ni report manchano chiw kod mana yudi chieng manchane go ombulu tich ang'wen mokalo yes inchi winjo ko wacho ni okwedo kata no se ahinya tulo manchane nenore makagi kacha manyiso ni ne gigeno ni samoro tulo makamago ok nyal bedie to mak mana ni wacho ni nitie gimiluongo ni intelligence kata maling'ling monjore bed ni IBC bende bedo kod thuolo mar yudo nikech sama ibago yiero ting'eni duol machalo mar IBC en duol manigi tich maduong' ahinya e chenro mar yiero monjore bed ni sirikal neno ni gintiere kod yo ma gin bende maling'ling nyalo chopo negi mar ni to chal nade kumedhi bag yiero ni onyalo bedo nade inyalo dwaro obila maromo adi gik makamago koro aparo ni report manochiw kod jakomno nyisi ni gimbe nitie kuonde moko mane mako kod buok kaito king'iyo ni jotelo bende nochako go oporo mag lweny kata tung mag lweny e kinde campaign motelo ne yiero makoro dhi mbele gi king'iyo kuonde mathoth ahinya liet nodwa bedie king'iyo kata bana Kasipul king'iyo Malaba king'iyo Mbeere liet makagi kacha gi weche moko ma samoro ithoro dir ma ok ni kare nyicha ne osebedie kendo ripode ne ichiwo kata gi jofwambo wan ka ne walando gi piny maru nyisi ni NCIC ne nitiere kod ting' mar chako ng'iyo ni to weche miwacho gi dibed ni ginyalo biro muojo tulo kinde ma yiero maduno ni kata oyo IBC nojore bende osebedo gi maling'ling ni ka biro chalo nade to kwan mar obila mwadhi tiyo godo kata mana yo monyalo kawo godo okang' mar chik kapo ni nitiere gimoro amora motimore marach en mane achiel kuom okenge manyicha ne IBC okawo en mano mar go fwai jogo ma laro kom kar manyicha ni laro kom mar Kasipul yes kendo nyicha ni neno ka nomigi siem ma gichwe giketo kokgi e oboke manyiso ni giyie mar mondo mi ginya kwe motelo ne yiero odiochieng' mar yiero kata mana bang' yiero tineno ka maneno kwang' ma be jopiny nokawo kod mor nikech king'iyo to en gima odiochieng' manyicha ni ibago yiero ma tarik 27 nomiyo wanene pogruok matin kipimo gi manyicha ne oganda geno ng'eni kwan manok mar ji manyicha ne ogo ombulu Kasipul nyisi ni ne nitiere luoro moro ni samoro lweny ne nyabiro bedo mapek ahinya malich ahinya to king'iyo taparo ni kaka ni IBC otemo buogo ji kokalo kuom fwai manoketi cha to samoro nok waneno gima lich ahinya mak mana ni motimore mar monj makagi kacha gi jomoko ma samoro ne biro kod runge to kod gige lweny mamoko joma ni wacho ni nokodi kowuok kuonde mamoko kachopo Kasipul kanyo koro mago gikone waneno ni kwatimo yiero ma samoro report moro amora mowuok mar ng'ama notho odiochieng' mar yiero ne onge koro aparo ni IBC kanyalo bedo kod okenge makare motelo ne yiero mar yudo maling'ling to kama idhi time ombulu bedo makare kiweyo mano jotelo mature kod mag sirikal mondo mi giluwe ni kata mana mbui mitiyo godo ni itiyo kode yo machalo nade kech propaganda gi miriambo ma itiyo godo e mbui bende miyo luoro mar ombulu bedo bende miyo mibadhi donjore ombulu king'iyo kane jalup jatend Kenya machon Rigathi Gachagua ma jatend DCP nondiko gimoro e otieno e kar Sario gi Dus kanyo kowacho ni jatend migawo Geoffrey Ruku odonjo kar luto ombulu moro miluongo ni mane nitie school primary ma Gitiburi kendo kowacho ni chal ni odonjo kanyo kendo riembo agent mane nie iye kanyo to e sechego e yote achiel onogo okwayo chuo mane kindigni 18 nyaka 35 mane alwora no wuogo oko kendo chop kanyo koro mano nyisi ni ng'ato osego tung mar lweny koro aparo ni magi gik mowinjore bed ni kawo tiweye kamano aneno ka nitie jotelo mamoko bende ne tiyo kod jogo miluongo ni bloggers kata jogo ma jokeyo weche mbui jolweny mag keyboard kendo ne gitiyo koso gin jo ing'iyo ni koro gitiyo tich maber to ne moko kuom gi ne tiyo tich marach en mana ni lweny ni ne ng'ato gi beti kamoro to samoro beti no to kama chalo kama one to kama one ng'ane odonjo kanyo gi bunde 10 ting'eni nyisi ni kiwacho kamano to jo machielo ka wuok oko mi aparo kebe moro miluongo ni nyundo ng'eni sama iwinjo ni jo Victor obiro gi probox 10 moting'o bunde to samoro jo gweno bang' ne winj kamano gimbe koro gimanyo probox 15 mondo giyew mar Victor samoro jo gweno biro probox 15 koro gin gibiro gi mbom to kare Victor no be onge kata mana
probox e onge koro gibiro igo mbom kama koro aparo ni gin lwenje moko ma josiasa bende tiyo gi thuolo ma gintiere godo mar nyayo. Aparo ni kanyo IEBC nyaka kaw okang' mar neno ni okaw kum motelo ne yiero e kinde kampen ke chike mag kampen boketi chike mag yiero keti motayo ni kampen owinjore bende time nade e kinde mane sama nade kalenda chalo nade. Inyalo paro kinde kampen manyiso ne gwenyruok obedo Kasipul ni boy duere ni kama kanyo bende Philip Aroko owinjore bende gin gik ma IEBC nyaka rie tegno ni kalenda margi mar kampen obedo nang'o. Kosewacho ni ng'ane chake tich adek ka to tich ang'wen ng'ane ni kama sama kama ng'ane ni kama koro aparo ni magik ma nyaka IEBC ng'i chon nikech wanyalo biro bedo kod kinde matek ahinya mbele kapo ni ok giketo ikruok amopie ahinya to korka weche mag arita mar yiero. Mogik king'iyo chenro mar ng'iyo nonro mar jogo ombulu ne pod waneno ka nitiere ng'ur manitie kendo kinyo report mar ogol Koreno Kanyoro nitie ji mancha ne pod yudo ka bedo matek mondo mi nonro margi fweny kod masin mag biometric ka. Koro aparo ni IEBC nyaka chak ng'iyo ni to masinde gi be gin tiere e okang' moromo kech mana yiero madundo ma bende kwan ji manowuok mondo mi go ombulu nok ka koro josewuok atamalo 24 mar go ombulu e kar chung' od bura achiel mangima to samoro pod ok giyud ka nonro margi ni kare, samoro masinde pod okwamo to koro ka yiero maduong' ma koro samoro ji biro wuok atamalo 80 gi wiye nyalo biro bedo nade. Koro IEBC nyaka bende ng'i ni to be gintiere kod nyalo kod lony moromo e masinde maggi mondo mi chenro mar yango jogo ombulu to kaachiel kod chenro mar go ombulu hie kik bedie kod ng'ikruok. Aparo ni thuolo bende nitiere sani nikech kuonde mane ibage yiero madundo gi ing'eyo ni kancha ni itayo chenro mar ndikruok ne jogo ombulu mancha ne ochaki kod IEBC dweche moko mokalo e dwe achiel gi nus ka gi bathe kama ncha ne owacho ni koro kuonde ok nyal time ndikruok no nikech ne chenro mar ombulu ni rito. Koro aparo ni en kinde ma koro IEBC otime ber mar neno ni Kasipul, Magarini, Malava gi kuonde moko go te jopiny oyudo thuolo mancha ne paro ka ombulu mondo gindikre ka jogo ombulu mondo wayude kwan mar malo mar ji mabiro go ombulu kik wabedi ni koro samoro wawacha ni ji rito ombulu to samoro nitiere kweth mathoth ahinya ma pod ok okawo ombulu ma samoro